ineno ka gimoro mosebedo kotimo en makosa, to kotemo notimo ma to kendo koro en makosa. Gimo chako osepukore. To kitemo ywe kama to koro medo malilo dier ot. E gima wayudo ka timore ka. Nikech bunge kako onego bed ni tiyo, onego bed ni wabunge nyaka bedi. Nyaka migi notice moromo, mano namba 1 mondo gibi. Notice moromo ni ka gisebiro nyaka wabed gi quorum mar debate, nyaka wabed gi quorum mar voting, magi tene onge. Kaeto kendo bunge joka represent wa. Manyiso ni mondo bunge na dhi wuoye e wi gima wadwaro, nyaka otim gimiluongo ni public participation gi jogene constituents ne. Notice ni nogole saa 2 otieno, to nyoro okinyi ji ne wuoyo. An bunge na en Millie Mabona Odhiambo en Nairobi. Sadi mang'ani ne nyalo bedo ni otime public participation gi jo Suba North. Mano ne onge. Manyiso ni gimoro amora mane timo kacha ni time mana mar luoko makosa mosetimore, tok mar luwo pend chik. Manyiso ni kaka notime mago be gik momiyo ne doho maduong' otamore. Nikech king'iyo onge public participation, jopiny no kia, to kendo otime ka gine ataro mar chik. Mano bende mondo ni mar mondo mi wang'e nikech state of emergency kiwacho ni ng'anyo ken state of emergency kata mna ok en midhiero mapek ma bende nyalo luongni kata mna jolweny. Bende japiny nyalo penjo kata mna ni gin midhiero mage ma jolweny nyalo gol e kambi mage mag jolweny mar biro konyo obila. Samoro kinyacha kodi anena midhiero kaka mage ma samoro military kata mana jolweny mapacho kama KDF nyalo gol mar mondo mi osir obila. Mago yudore katiba